Erokamano nyakwara mogi kuom yiero Ramogi TV otieno machielo majaber rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag imore biro ni achiel kachiel. Wan gi weche mathoth ahinya nyakwara mogi mag oting'o ikruok ne yiero adundo ma ichano bagi e gwenge mopogore opogore pacho ka odiechieng' mar tich ang'wen dwe ndalo 27 dwe mar 11 higani kaka nochan kod duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo IEBC. Ikruoge omed keti ka IEBC singo ni chenro gi osebedo kare. Arita bende apisa mochung' ne weche mag arita koni oseng'aw e rang'iny madwarore. Jopiny ema koro dong' kod ting' mar biro wuok oko kendo go ombulu ne jotelo magin giwegi gisegoyo kogno mondo giyier e lemo manodong' nono kendo noland ni jobed ni time yiero tich ang'wen mar jumani. Kopogore kod mano nyakwara mogi nitiere twak manotimore gwenge ma Kisii kocha mano Nyamira County kama MCAs ogo ombulu mar thicho oko gavana ma Nyamira Nyaribo. Weche gi to kod mamoko mathoth koting'o weche mag ngima oganda kaka tuo mar Mpox ma bende koro chako chendo kendo ranyisi magi osenenore gwenge ma Nyanza. Kikidhi mabor bedo kora chakruok nyaka giko to bende ng'eni kawuono en odiechieng' mar tich ariyo ng'e gwenge wa Okleo. Kau kamano mokwongo wayudo thund weche. Tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza yule mtu tutamwarrest immediately. Jokanyo mopogore opogore ywak ni chan kwalo ombulu e yiero ma tich ang'wen kinde ma IEBC to singo tayo yiero ma adiera. Kikwatho wuoya gik maketho nying ji mahinyo ngima ng'ato. Nitie jok mosekata dere nikech gik motimgi. To seche moko inya paro ni ng'ato kata kodere ochuni ang'o. Bila gigo kelo kuong'. Jopiny okwa mondo onywak lwedo e kedo kod joma nyayo lwenje mag kit chwech e mbui. As of June 2024, for example, over 14,000 schools are closed due to armed conflict. Pinje mag Afrika onyis mondo ket maino e keto arita makare ne jopuonjre e kinde magine skul mondo ji usombgi. Machiegni nyakora Ramogi bet thuolo mar tudori koda namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni duol mar IEBC osetieko ikruok mar chako keyo gige luto ombulu e tesende mag luto ombulu mopogore opogore kar chung' od bura ma Kasipul ne ikruok ne yiero madundo ma ibago odiechieng' mar tich ang'wen mar jumani. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, chenro mar chako keyo sanduge kaachiel kod otese mag luto ombulu IEBC ochano timo odiechieng' ma kiny tich adek e tesend luto ombulu duto maromo 142 manitiere wards abich e kar chung' od bura ma Kasipul. Ka odong' mana thuolo ma ok tin ne seche 24 oganda jo Kasipul dhi adebe mar yiero jaod buchgi manyien kuom jochung' 10 molap dhogi ndong' ne komno. Yiero madundo ma IEBC bago tich ang'wen mar jumani. Duol mar IEBC osetieko ikruok margi ne yiero makamano. Kar chung' bura ma Kasipul ne kod kwan jogo ombulu 67,513 mabiro go ombuchgi e tesende mag luto ombulu 142 gwenge ma Kasipul. Skul sekondar mag Oro Sare mabiro bedo kar ombulu maduong' kata Tallying Center. Duol mar IEBC ne osetieko chenro mapango sanduge mag luto ombulu makoro tich adek ibiro chake e tesende mag luto ombulu karito chingo ombulu tich ang'wen. Apisa mar IEBC mochung' ne yiero kar chung' bura ma Kasipul Rebecca Buaku wacho ni gisetieko chenro te kendo gige luto ombulu idhi ket e sende mag luto ombulu tich adek mar chiwo thuolo ne jopiny mondo dhi e yiero tich ang'wen mar jumani. Wale makarani tuliweza kuwa train vilivyo, hata waliweza kukula kiapo. Tulikuwa kule na Commission of Oath ambaye aliweza kuwalisha kiapo, na tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza yule mtu tutamwarrest immediately. Magetimore ka komanda mar obila e sub county mar Achunyo South Philemon Saera okone giseketo obila moromo mabiro jiwo arita Kasipul mangima chieng' yiero kane ogolo siem ne ng'ata manyalo chano tule kindeno ne biro lokore dwaro mar duond chik. I'm assuring you that we'll have around 900
and above police officers will be covering this election, starting from tomorrow, 2 p.m. up to when the person who will be elected will be announced. So the security is well beefed up. We'll make sure that nothing will happen. And if there is some people who are thinking they will disrupt this election, we'll make sure that those will be arrested and taken to court. Kasepol ne kod wards abich magin Central Kasepol mane kod kwan jogo ombulu 15,476, West Kamagaka 14,342, South Kasepol Ward mane kod kwan jogo ombulu 14,318, ka West Kasepol ne kod kwan jogo ombulu 14,303, ka East Kamagaka Ward to ne kod kwan jogo ombulu 974. Wasebedo kwa team election to osebedo ka kodhi maber ahinya cause okosebedo kobedo gi justice. Koro this time round wadwaro justice, and to make matters worse wadwaro ng'ama dhi tiyonwa. And to expand, wadwaro kind of party but wadwaro a leader who is gonna work for us, madhi kelo kwe kendo dhi unite jo Kasepol. Wayo mana kwe ei Kasepol waka nikech wadhi go kura chieng' tich ang'wen. To wadwaro kwe, wadwaro security, wadwaro kwe mang'eny, ok ni lal gi yawuotwa inego. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawasuri nyako Ramogi wane motendore kod weche mana mag yiero go, onge ng'ikruok moro amora mar arita kwe ma biro bedo e yiero ma dundo ma Ugunja ni mar obila oseketo kenge mowinjore mag kedo kata redo arita e kinde mag yiero no. Ma en kaluwore kod OCPD ma Ugunja Bonjelif Munove mosingo ni giseketo obila mabiro rito kuonde mag luto ombulu kod mago mabiro neno ni depe mag luto ombulu obedo makare. Steve Biko luwo wachni kendo mae report. Kuom thuolo moa e wiga achiel, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja osedak maonge jaod bura bang' welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. E skul sekondar ma Ambira, apisas mag duol mar IBC dhi nyime gi ikruok mar yiero no ka sanduge mag luto ombulu ipango kaluwore kod nyinge skunde kod kuonde mibiro lute ombulu. Kar chung' od bura ma Ugunja ni kod kwan jolut ombulu maromo 60,144, kuonde luto ombulu maromo 116 ka ward ma Ugunja eman kod kuonde luto ombulu mamalo gi kwan mar 52. Sigomre Ward ni kod 35, ka Sidindi Ward to ni kod kuonde luto ombulu 29. Maromo jochung' 10 biro rakore piem makamano kendo koro ting'o dong' e lwet jopiny mar yiero jatendgi bang' campaigns rumo wuok tich mar jumani. Onge mar jaod bura kuom thuolo mohe wiga achiel osenyo jodagi kendo koro gilero kido kod rang'iny mar jatelo magidwaro. Wasebet ka onge ng'ama represent wa e bunge, to wasebedo gudok chien ahinya. Omiyo wadwaro mondo wayier jatelo manyalo kawo wechewa mondo odhi oyal ratichwa e bunge. An jalo mabiro tiyo ne jopiny, onge dhako machiliel, onge nyithindo monego bed ni somo, onge nyithindo makia, onge kako halo nego bed ni ting'o malo. Obed ng'ama nyalo tiko ji maber ma onge mibadhi, wadwaro maendeleo, wasebedo maonge MP kwa muda mang'eny. Kuom mano, ne gikwayo ji duto mondikore kaka joluto ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja mondo oikre kendo bi oluto ombulu mar yiero jalno mabiro dhi nyime gi chwalo dongruok mopogore kono. Wayie wawuoguru waduto nikech kopo ni beda ot kiwacho ni ng'ati manyo chunyi oseparo nino oseyombo, ng'ano miyiero ni chunyi iparo ni dwan mondo yombno ok onyal yombo kidong' e ot kokidhi miye ombulu. Kata odoko ni yore mag arita osebedo makare kinde campaigns, jopinygi koro kwayo apisas mag arita kwe mondo jiw arita kinde yiero no nimar gin kod yie ni duol mar IBC biro tayo yiero no e yor adieri kod ratiro. Nyaka watim na kinda e ombulu ni nikech mae madwaro nyiso nyaka chung' marwa ma higa mar 27 yiero mabiro. Koro nyaka watem mondo jende owuog te karo. Waling'o ombulu gumuolo kik mondo wakel fujo moro amora nikech fujo nino kende nyalo miyo ng'ati manyihero ni mondo oyomb cha
onyalo bedo gimiluongo ni disqualify. Kwe mondo bedie tarik 27 jo IBC bendo bed jo adier mondo gimiwa gima wadwaro. Kinde no OCPD ma Ugunja nonyisa diri mare ni apisas mag arita kwe biro bero arita kinde yiero nyaka chenro no duto rum bang' lando jaloch e yiero ma adundo no. Polling stations will be covered by 2 officers each, and we're intending to mobilize even 3 to those stations. That's up more than 3 polling stations. We'll be having mobile patrols all over within the Ugunja sub-county, and we'll witness by the day. We'll be having a lot of officers. We'll be getting information where there is any. The officers will be rushing there to help. Kodong seche manok kende to jopiny ma Ugunja dhi e yiero ma adundo, tend arita kwe kaeri ogolo siem mager ne jogo mageto rocho chenro no ni giseketo kenge mag kare maneno ni chenro no edhi yo mong'ith kendo rumo yo manyangafu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ramogi to wadhi ane nyaka e gwenge makadho wadnam chumbi. Achiel kuom jatend kweth maketo serikal Tesre Kalonzo Musyoka koni giseyudo maling'ling' ni nitiere chenro mar rocho yiero ma adundo ma ichano time kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi tarik 27 mar dweni mar 11. Magi owacho ka riwruog joyalo kadho wadnam chumbi owuok tung' mosuo kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom tuone achiel kuom apisas mag duol mar IEBC osemimit bilie mar gajo yiero no. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko nigi ler mar wachne. Jatend kweth makwedo piny owacho Kalonzo Musyoka ne ochopo e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi mar rango ikruok mar yiero madundo ni jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga ma ichan tim tich ang'wen jumani. Kalonzo mane oloso gi jofwamb weche ne kata kamano onyiso kiawa ewi ikruok mar duol mar IEBC tayo yiero no madundo kotuone chal ni nitiere maling'ling' ewi orak mane duol no ochiwo mar loso kalatase mag goyo ombulu no e pinje ma oko. Kawaida katika by-election ballot papers ama makaratasi ya kupigia kura yangefanywa printing locally either by Delaru ama by Kenya Literature Bureau, which is actually a government parastatal, lakini hakukuwa maana kupelekwa. Sasa makaratasi imechapishwa na haija kufanywa ukaguzi. Tunategemea kwamba IEBC itafanya haki na kwa kama watakuwa bado wataweza kuhakikisha kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, lazima tuonyeshe kwamba wanaweza simamia uchaguzi mdogo, kwa sababu ukishindwa kufuga kuku huwezi kutuambia kwamba utaweza kufuga ng'ombe itakapofika mwaka 2027. Nebende otuone giseyudo maling'ling' ewi chenro mag dwaro rocho chenro mag goyo ombulu to chutho e alwora ma jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga nitiere kod uma malach. Kuna mipango pia tunajua katika stronghold ya bwana Kenga waje wapige vurugu kule, tear gas nini, watu wakimbie kama ile ya jana. Kulikuwa haja gani kupiga tear gas in Narok jana? On a scheduled campaign rally, polisi wanakuja wanatumiwa kutupa tear gas na kuharibu. Leo katika sehemu tofauti tofauti kumekuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaongezwa na mbunge anaitwa Ken Chonga, na tunajua kwamba makataa ya mikutano ya kisiasa iliisha jana. Na kwa hivyo hilo ni mojawapo ya jambo tunangojea tuone IEBC itaifanya namna gani. Komachielo, riwruog joyalo midendo ni Pwani Patriotic Religious Leaders ne jowuok tung' mosuoge mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom puso weche matudo jalup jakome duol mar IEBC Fahima Arafat gi chenro mar timo mibadhi e yiero madundo ma ichan tim e od burano ma Magarini. Kotel nagi kod jakom Sheikh Abu Katada gituoni wechego gin mago manyiso ni osebedo kod luoro e yiero madhi timore Magarini, kendo wacho ni kaen kod neno moromo to onego chwal ng'ur makamano e doho. Gachagua anajijua, hana confidence, hajiamini. Mimi namwambia sisi kama wapwani tumejiamini na tumejikubali na tunajua tunafanya kitu gani. Kwa nini leo awe ni Fahima tu atatajwa, na ili hali naamini ya kwamba makamishna watakana wahakikishe kwamba uchaguzi unaendelea wa by election katika nchi hii, wanahakikisha kila mahali uchaguzi uko sawa.
Esechego gogo gikoni en ratiro mar jotend duol mar IEBC timo limbe kuonde duto ma ichan timie yiero madundo mar neno ni weche duto ni kare. Ndugu zangu, tarehe 27 tofauti tuziondoe, tuhakikishe kuwa tarehe 27 sisi tumepiga kura. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea upande wa siasa, IEBC ina utaratibu wa mtu akiwa na malalamishi yake awe ni mwenye kuchukua hatua zipi. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya sote tushikane, tuwe ni wenye kutangaza amani, tuwe ni wenye kupalilia amani. Magiti Morese chegi mawinge duto rango piem mapek mikoni dhi bedo e kind Harrison Kombe malaro komno kod otiko mar ODM to kod Stanley Kenga ma bende laro komo nogono kod otiko mar duond buch DCP. George Aoko, Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua oseyo duol matayo yiero kod kewe pacho ka IEBC mowacho ni oling to giseyudo maling'ling ni chano kwalo ombulu ma Narok North. Gachagua andika ne IEBC wacho ni piny owacho otiyo gi teko e rocho kampen mar kwe ne jalar kom kar chung' od bura ma Narok Town Douglas Makonde. Omedo ni giseyudo maling'ling ni nitiere joma ochul mar dhi e kuonde mag luto ombulu mar neno ni johera mag Makonde ok oluto ombuchgi. Mano bende oyango ni agents magi bende chandinegi mar donjo e kuonde mag luto ombulu kod kuone kwano ombulu. Kuom mano gidwaro ni osingnegi ni jalar kom kar chung' od bura ma Narok Town gi otiko mar DCP kod jodak ma Narok biro yudo thuolo mar luto ombulu gi kwe kendo ibiro ta yiero makamano e yo makare. Kamano bende odwaro ni osingnegi ni ni onge joma biro rocho chenro moro amora mag luto ombulu e kindeno. Onyiso IEBC mondo los nyinge mar neno ni yiero ma tich ang'wen ota e yo mar kwe. Kuom Gachagua nyaka Ramogi wadhi nyaka gwenge mambere. Jata tije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan obedo kod romo gi jochung' kendo golo ler ni yiero mibiro tim tich ang'wen biro timore maonge ng'ikni kata achiedh nade moro amora. Motelo ne yiero madundo ma tich ang'wen, duol matayo yiero e pacho ka IEBC okoni jochung' kod jolut ombulu kik bed kod kibaji moro amora ni mar chenro duto ni kare kendo masinde mag luto ombulu, sanduge kaachiel kod otese mag ombulu osechwal e tesende luto ombulu manitiere e gwenge midhi time ombulu makamano. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Motel ne yiero madundo tich ang'wen mar jomane, jata tije maduong' ka duol mar IEBC Marjan Hussein Marjan otimo romo kod jochung' e kar chung' od bura ma Mbeere North wi ywak manie kind jatend DCP Rigathi Gachagua mamulo kuom mar ombulu to kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mokoni kweth Gachagua chano tulo chieng' yiero. Romono mane onywando jodito mag arita kwe mawuok Embu County. In particular, we had the meeting with the DCC and the other security details. They have already explained to us in terms of preparations, how they have set up the security, and I think we are comfortable in terms of how they have organized the security. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. And I would wish to ask our voters, when you cast your vote, please accept to leave the polling stations because that is the requirement of the law. Kwethno bende olure nyaka Siakago ma en kar luto ombulu duto e kama sanduge kod otese mag luto ombulu duto kane kapok ochakegi ka gisingo ni chenro ni kare kendo ki ng'ato bed kod luoro mag chochni mag yiero kendo singo ratiro. Register ya sijui 27 no hii register itatumika ni ile ya 2022 na kwa sababu ya hivyo tuta identify watu kutumia vidole vyao pia. Kama chele kar chung' od bura ma Malave County ma Kakamega kama jochung' abiriyo ni ng'wech mojing kendo Seth Panyako mar DAPK to kod David Ndakwa mar UDA okoni gin kod geno ni vizuri. Tena tuko na shida mahali hapa forest, stima ni shida. IEBC naomba tu iwe transparent, yani kura ifanyike ya haki na ukweli. Nitaweza kuambia tu wakubali matokeo yenye tatokea. Ukianguka haikuangi mwisho wa maisha. Wakubali matokeo. Each and every vote cast to any candidate will count. Elections are going to be free, fair and credible.
take it from me and you can take that one to the bank. Magi timore ka arita kwe oredi radar. Kendo apisas mag arita kwe osebedo kalure kuonde mag luto ombulu motelo ne yiero. Campaigns ended yesterday on Monday, 6 o'clock in the evening. In case there's anybody doing campaigns, it is illegal. Remember, all the candidates signed a code of conduct with us and is still effective up to 27th. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar Vocal Africa mabende rango chenro mag yiero madundo ma ichano time pacho ka tich ang'wen mar jumani oywago tulo moko osebedo kogo tach e kinde mag campaigns. Giwacho ni campaigns go osenyayo koko kod lweny ahinya to e gwenge ma Kasipul kod Mbeere North. Elizabeth Ajode nigi ler. Kane giloso e apis mar Giebo mama Nairobi, Director mar Vocal Africa Hussein Khalid owacho ni campaign mag ikruok ne yiero madundo oketo ranyisi mar koko, tulo kod weche mathoth marocho ratiro mag jopiny. Ahinya to e gwenge ma Kasipul kod Mbeere North karowere matindo e mathoth ne itiyogo e nyayo koko. The political climate surrounding the by-election has been characterized by violence, heightened tension, electoral malpractices, including deployment of state machinery. In many of these areas where by-elections are scheduled, political tension has escalated far beyond what is typical for midterm polls. What should ideally be routine electoral contests have instead morphed into fierce political battlegrounds. Kasipul Kabondo has emerged as one of the most volatile by-election zones. And our observers documented multiple attacks on different days. Giwacho ni e campaign go, mwandu kod omenda mag sirikal itiyogo e yo marach, kaka tiyo kod nyamburko mag sirikal e tero jopiny e kuonde campaign, tiyo kod omenda e pogo jopiny e kinde campaign e kind weche mamoko. Political competition is a normal feature of democracy. However, what we have observed across different regions raises significant red flags. These include an upsurge in electoral-related violence. 2, misuse of state resources by incumbent political actors. Bende gimedo ni josiasa matiyo e sirikal tiyo gi teko margi kendo girwako nyaka ruodhi e timo campaign ne jok magisiro. The most disturbing trend is the active participation of senior state officers in partisan political campaigns. Our observers have documented multiple instances where cabinet secretaries, principal secretaries, speakers of National Assembly and Senate, county commissioners and senior administrators have openly campaigned for specific candidates. Vocal Africa ochiwo siem ne tendo bila mapacho ka, duol mar IEBC, EACC, jochung kaachiel kod jopiny mondo otem keto kwe kendo oti kaluwore kod chike mag yiero e kinde yiero madundo kata nyaka e seche mag yiero maduong' mabiro timore higa 2027. Enhanced security deployment in Kasipul, Kabondo and Mbeere North. These two areas have recorded multiple violent incidents on different dates. Consider disqualifying candidates violating electoral rules. Publicly commit to respecting the Electoral Code of Conduct, and 4, discipline supporters who engage in unlawful behavior. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Do mapacho ka osechako mboro yuak ni dek giyud omenda matin ne maok nyal miyo gitatijegi e yo makare iko omenda magana 226 gana 227. Kuom mano gikwayo od bura kod oganda mondo konygi e yudo budget moromo maromo siling bilion 46 magidwaro ne tayo chenro magi. E lipot mane ogol kod tend doho e kinde chenro mar kawo pach oganda e gwenge mag South Nyanza kawo tende kod budget ma doho dwaro. Budget maromo bilion 46 e iko omenda mag 2016 nyaka 2017. Doho ywak ni maling'ling' magiseyudo en omenda makoro dek dhi migi koro ni piny mokalo obene ko nyalo thiro chenro magi mag tich. John Waweru mane ochopo lo director mochweche go mag omenda e doho wach ni maling'ling' magiseyango en ni mano omenda maromo bilion 29 ema inyalo ket tenge ne doho.
our overall budget requirement is about 46 billion. And the indicative budget that we have gotten from Treasury at the moment is about 29 billion, giving us a shortfall of 17 billion shillings, a 38% shortfall. Maewe doho kodre maro bilion 17 kabende jokanye doa ni maekodek thirchendo mopogore maitimo kodoho. So when we say we have a deficit, it comes to affect everything to do with administration of justice. We need to do infrastructure for courts. We need to enhance our ICT. We need to take care of our staffing and all the requirements that the court requires. And we need to take care of the population that comes to us for services. Jopiny mane golo pachgi ka utene kod budget mar doho e iko omenda gana 2016 nyaka gana 2017 ne osiro mondo koro doho koro mi budget mar bilion 46 magidwaro. That the judiciary be added some money to their budget so that the new P3 form that has been introduced, they can be able to advocate for it. So our call is that however much the government is increasing money also to judiciary, they put more money so that the judiciary can do sensitization to the public for them to be aware of using these digital tools that they have in place and how they can file their cases. The magistrates court in Migori alone is supposed to have 6 magistrates. We have only 4. Out of those 4, one is small claims court. So I think we only have 2 magistrates. Taita Soromenja Goro, Marwok, Marwoge Mago Gande County Migori, Wancho, Nijo Piny bedo kod pek, Eudratich kao kale doho, kado koro kome mena moromo, manyalo konyogi, etimo tijegi makare. Doho gi, kaka Migori ka, nitiere doho migero nyatike poko rumo, gidwaro pesa mondo ket kombe iye kanyo, jotich madhi tiyo kanyo, ndiki, mondo jonyatike potimre nade, oyud nafas mar ingine services mar jokot, kik ji wuoth mabor ahinya. Jouri bende osekwayo ni mondo timruok nade, ternegi kot. Jang'ad bura doho malo ma Migori ano ng'injo, wach ni cases mathoth, budho e doho, nikech kwan matin mag jong'ad buche moyudre doho. We want more funds to employ and judicial officers, appoint judges because of the number of cases that we have. You must have heard how many cases that we have, and we are constraining, and the many cases that are being registered every day. As you may have heard, High Court now has almost 1,000 cases that are pending. Jokanye do dwaro mondo koro od bura ka achiel kod oganda koro konygi e yudo budget mar bilion 46 magidwaro mondo eka koro gitaa tijegi mopogore ma oting'o mar maneno ni cases mosekwom dok kuom higni mathoth koro tiek mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi, wadwane wakao yueyo mana mapiyo yueyo mokwongo weche manyien mago imore odhiambo ma kawuono dakika en 26 bang' saa 3. Kaneno ka George an Benada Nyumi wuoda wendo winji maber ahinya. Erokamano kod Davina. Ramogi TV kendo neno habari gi wan Odili Gardens gi Sumo ka wagoyo mos to malit mar ma pani yote machon moro. Erokamano ahinya kaso ng'ato bundiko ne Trevor ka Robert Huko ja welding mama Mboleo nena malera ahinya wacho ni siasa korko tuere piny lich. Wacho kamano bati weche manyien winjore malera ahinya. Wakwayo mana kwe kende yiero mano Felix Ochare kanitiere kanga. Wacho kano Susan Adhiambo Nyango mar Boro wacho ni bati an bende antiere ka aneni maler gi wuod Okech wan kwe ema wadwani mondo bedie auki dibo mar Ulanda. Bende wacho ni awinji maler ahinya kod CCM kantiere piny pith Nyadundo kod jaode bende iwinja godo ka jaodi winja go kanyo longo ni Nora kantiere Ulanda. Jaodi maduong' erokamano ahinya in bende auki kuom kete Ramogi TV. Weche gi medo donjo kendo imedo ndikna ka gi ya mopogoro to lela ng'isa ni Ramogi TV lera ahinya. Waneni kawan kod jamo juok bod daktari kod familia waduto te. Erokamano ahinya in bende kasto aneno ka jal machielo mondiko na ka uching jakosege ng'isa ni bati Ramogi TV chungo weche kendo kelo yo malewa ahinya.
weche manyien bedo maber ka waneno Ramogi TV kod jakom Mama Sara George kachiel kod min mami giwinjo Ramogi TV. Erokamano Nya Evans Kidero mar bunge la wananchi Migori wacho ni wakwane jo Kasipul kwe maduong' e kinde mag dhi goyo ombulu chieng' tich ang'wen. Mano Evans Ochieng Kidero, organizing secretary mar Migori County bunge la wananchi. Makamu wa makamu ng'isa ni bati an agoyo mos ne familia mar joka Jaramogi kaluwore kod tho mar Beryl ma en nyar Jaramogi Gingo Odinga. Wacho ni mos ne boss ne PS Ray Omolo gi waziri Opiyo Wandayi, kendo akwayo jo Ugunja ni gitim yiero mar kwe. Nyasaye mondo ota chunygi kendo giyier jatelo magisegoyo kogno kendo gineno kaber, kendo wacho ni jatelo no en mana ma gin giwegi ma gin kod teko mar yiero jatelo mabiro kawo kar Opiyo Wandayi. Wacho ni en jatelo mok bi wuok oko mar kama oganda osebede, mano kaluwore kod makamu wa makamu. Bishop Okoth Okoye Wuri Nyasago Oredeg Moiro kamana ahinya Morris Dianga Uru Kamgundhin bane no ote mari kamera donjo ka ukila loch maja Kiranda ka chieng' wod 7 mwisho wa dunia. Wacho ni imore bati wod tsunami weche manyien to chopono maber ndi gimo mako wa gi wuoro sana guok no chopo gi bad dhano gi wich dhano e gweng' ma Manga Karungu, kendo wuoro mama moro be ne ng'ato beto gi beti marach e gweng' ma Nyamanga kanyo. Piny okethore bati achayo kabisa. Sirikal onego ng'i weche maricho gi. Mano kila loja Kiranda ka chieng' wod 7. Yiena mondo ka uyogi kanyo nyako Ramogi adhi duoko kod weche mamoko mathoth. Ka in bende medo ndiko na namba mag studio gin 23600. Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X and @Ramogi TV KE. Kik idhi mabor. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chini kino nyako Ramogi bang' wuok e ywe wadhi nyime. Piny Kenya oriwore kod piny mangima e hingo chakruok mar ndalo 16 mar jiwo ng'eyo e wi kethruok mar ratiro mag oganda kod thiro lwenje mag udi gi kit chwech ahinya e ngima joma mine kod jogo mang'awo. Thor wach ma higani en mar tiyo kanyakla kendo thiro lwenje ma juko joma mine kod joma nyiri e mbui kaka okang' mar duoko chien lwenje ma juko mine e mbui kod keto mbui manyangafu ni oganda duto. Cynthia Nyango noluwo ripodni kendo omiyo wagoyo machalo kama. Tarik 25 dwe mar 11 higa ka higa nyiso chakruok ayanga mar ndalo 16 mar keto ng'eyo e wi rochruok ratiro mag oganda ahinya to e thiro lwenje mahinyo juko kit chwech e kinde mopogore opogore. Kata obedo ni kedo kod lwenje makamagi osebed ka itimo kuom kinde, e odiechieng' mokwongo mar ndalo 16 mar higani, luoro pod nitiere ni joma mine hinyo roch ratichgi ahinya kokalo e bwo kitiyo kod tipo mar dugi ma ikeyo e mbui. Oriti kiselonyori du kogoyi picha. Kosegoyi picha king'oni ngweke siasa ka
picha ni oseketo oko. Joma chuo to osego dugi pile kata moro nogo tuge koyo meruko ni ma deputy governor. Eto mare no jiwacho mana ni ma ngama sawa kabisa. Lwenje makamagi bende ywak nitiere ni tiyogo e thiro chia mar joma mine paw siasa magi e kinde ni nenore makelo luoro e chuny joma mine makolemo mag telo mapachoka. Nitie jok mobedo abeda marito ga ni ko giwinjo ka ngama miyo kata ngama nyake mowuoyo to senyisi ni in kianwa nindo kodi kure kianwa timore kodi nade. Koro ing'e ni joma mine nikech kaka wan raised kaka jonyuol ogine wa raiswa joma mine oluoro gik ma mieno nyingegi. Linet Amolo ma en jatatije mar riwruok mong'ere kaka The Empowerment Relief and Inclusion Agenda kata TERIA lero ni timbe thiro joma mine mbui bende sani nenore jaro dend joma mine magikoni kelo luoro e chuny mine matiyo kod mbui magikone duoko chien chia margi. Iboyudo ni samoro mama moro dwaro kata chung' wach kata ni en koro political space idwa yanyi kaka iduong' kiane kaka tiende ne obam tionge proof ni ng'ani jakuo ang'o momiyo iwacho no jakuo ayany makelo wich kuot en gima onego bed outlawed. Olero ni timbe makamagi hinyo mine kod joma nyiri e yore ngima mag paro, yore timo ohala, duoko chien tudruok mine kod joma chuo kendo kelo luoro e chunygi e kinde ma twak oketi e mbui e yore mag bero ngima oganda. Ohinyo gi psychologically, ohinyo gi emotionally, ohinyo gi nyaka economically nikech samoro ka debed ni in ng'at matimo kata ohandi moro yudo ka koro ng'ato mich makata koro ohala no be samoro koro weyo odhi opondo kamoro mondo obed no oringo ne jopiny opondo. Jaod bura Masuba North Milly Mabona okwayo oganda mondo par nyadiriyo kapok gichwalo pachgi e mbui ahinya to mago madipoka okelo dang'ni mag paro kata ketho ngima joma mine kod nyiri. Wabede uru joma sensitive e mbui ka. Kik watho wuoya gik maketho nying ji mahinyo ngima ng'ato. Nitie jok mosekata dere nikech gik motimgi. To seche moko inya paro ni ng'ato kata kodere ochuni ang'o. Gik bila gigo kelo kuong' e ngima ng'ato. Ndalo 16 mag activism gi anyalo nyiso jowani kik wabed jok ma diro ayany ne jowetewa e mbui. Ok en gima ni kare kendo wadimbre e tiyo gi gimino ni AI especially ojendewa matindo. But maduong' moloyo wati gi social media responsibly, wati gi technology moyudo responsibly, wabed jomoluoro jowetegi to bed jomoherore. Joma chuo bende okwa mondo bede opara manyime siro joma mine kendo ne ni ponono ng'ato iketho nyinge, ijare kata itiyo kod tipo mage yore moko winjore to gikonye goyo lipot ne obila kod konyo joma oyudo chandruok mondo yud sir mar hocho. Beduru joma beyo kik ubed jok ma une muludho mine to mine wabed jok ma support mine wetewa. Kineno kama mawadu bedo bullied kik ibed part of it. Go kata for counseling samoro nikech gik moko inago ido ka samoro affect ng'ato marach makok idhi for therapy tinyala bedo ng'at moro mabe bang' manoto en mana ng'at miyiko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi Kawasolero ni Gavana Manyamira Amos Nyaribo thichoko kod MCAs Manyamira maromo MCAs 23 kuom 31 ne oluto mbulu mar thichoko Nyaribo e apisi kamaromo MCAs 19 maduto ne nitie noyie kod okang' makamano to maromo MCAs 4 to ne ogolore gi chien e chendono. Achiel ne ondiko barua mar weyo ma ok oluto mbulu kama moko ne orem chopo e chenro mar thichoko Gavana Nyaribo. Gavana Nyaribo koro biro chopo e od bura mar Senate kama ibiro winjie bura mar thiche oko kod MCAs Manyamira ka bende oluwore kod chik kata oyo. Alternative dispute has not been attached in this response. I rest my submissions and the governor is guilty of this crime. This is the third time or second time this issue is coming up in an impeachment motion. It's been put here probably to give it political mileage, which it lacks. It's standing on straws. It cannot be sustained. Yes, 23. No votes, 0. Report on the removal of His Excellency Honorable Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment has now carried the day. Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached.
Nyakoromogi owuok Nyamira to kaka nanyisi ni kawuono tich ariyo ochwakore kendo bedo gi gweng' ma owinjo bed ni ng'eyo e chenro mar ng'eyo. Nyakoromogi bende isewinjo gweng' moro ma iluongo ni Oyude. Oyude ni yudore sub county mar Rieda e county ma Siaya. Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo kama e chenro mar gwengewa, ripota marwa Millicent Adhiambo luorore e kor gwenge kendo tinende ni to oyudo gweng' miluongo ni Oyude. Sigand Oyude chalo nade? Aya koro winji ni to Millicent kano dhi Oyude mo oyudo Oyude noyudo ka sigand Oyude chalo nade. Ma ng'e gwengewa kawuono. Nyakoromogi ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore e kaunti ma Siaya kuma ofuyo kowuok e gweng' ma Kalandin ma odhi opiyo e senta chiro kata gweng' mong'ere ni Oyude mayudore e sub county mar Rieda. Nyakoromogi, ka iselimo, isewinjo kata isekalo senta chiro kata gweng' ma iluongo ni Oyude, iparo ni ang'o miyo ne ochake ni Oyude? Wagoyane mbaka kod jodak kaachiel kod johala mawuok Oyude kaendi ginyiswa ni ginto pachgi chalo nade kotenore kod nondo mar nying gweng'ni ma Oyude. Oyude ni kaparo kaka nochakre nying no ne nitiere dhako mane pondo, koro kanochopo kar kae to noyude, koro emane nying no wuoke ni Oyude ka. Nying ni nobiro ni nitiere kaka ne mama moro ne olal. Koro kano olal to kane imanye to noduogo Oyude gi Oyude ka. Koro bang'e no tema koro ne kano se yude to chak ji ochako bet. Koro ekaka ne noyude kanyo, noyudi Oyude. Koro ekaka ne nying no biro ni Oyude. Ne nitie nyako mane ringo mane we chuore. Koro by the time mane ochopo ka to gwen nogale mobi Oyude. Koro emane ochak go kano Oyude. Nyakoromogi mana kamano kamane kaka pa jogweng' kod johala chalo kotenore kod gima dine mi chak kae ni Oyude. We koro winja nena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye kotenore kod gima dine mi chak kae ni Oyude. Oyude ne nitie mama manolal to kae kore manoyude. To bang' kanoseyude koro nochak kelo gik moko Oyude. Koro kae mane yude gik moko machalo skari, ring'o, koro ne onya mana kamano ni en Oyude. Koro continue mana ni Oyude. Mane kaka ne oyudo chakre. Humbo Oyude landore kod weche kata timbe mage. Wanung'ewa kaka wan jo boda, pur be wapuro, farming, gik moko machalo kamano. Kaka wantie ka, nitiere kaka youths moko nitiere ma mpira, nitiere ohelni matindo tindo mag dukni, nitiere kata weldings, skunde wan go ka ma puonjo nyithindo matindo tindo bende wantiere go ka. Oyude ka ong'ewa ni business en chiro mano chakre chon, ok ochakre sani. Even Ndorio biro bang' chiro Oyude. Nitie chiri mang'eny mobiro bang' chiro Oyude kaka Nyilima Giri bende biro bang' chiro Oyude. To Oyutwa ni ok osedhi mbele, ong'ere gi nying marach nikech jokuoge ng'enye. Oyude kae wan kod tije machalo kaka mag pur, kae ne use kaka chiemo machalo ring'o, ne wan gi gik moko machalo kaka rabuon, muogo, mago gik mane Oyude ka. Koro kae dongruok mar Oyude ne ong'iyo nikech en Oyude kama ne yude gik machalo kaka muogo gi nigo. To bende Oyude osenyuolo dongruok e ngima jodak kod johala maluora ni. Chon ute ne gin mana mag lum, mag ondong'. Koro sani to mondo yudgi sani ji nie ute mag mabati. Nwaniel mana gi tach nyangile. Sani to koro wan gi sola mag M-Kopa gi. Stima be nitiere. Skunde be sani nitiere stima. Oyude osedongre kabisa. Waneno ka nitiere kata investors moko nosekelo nwa gwen kaendi apeini mabe waringe neno kabeyo. Sani gima Oyude nitiere go, sani dongruok ma Oyude nokelo ne en pi waneno kanyo,
kendo sani dongruok nitiere skunde ma nitiere ma kelo nyithindo ma kelo nyithindo dongo maber kod clubs wantiere go ka lam ne onge lakini lam nobiro lam gi stima kwano chakre gi od lum to bang'e dongruok obedo moyude koro chako dongre moyude koro gerore ma koro chopo kiwango ma koro neno ni koni dukni koro onge od lum mana achiel kuom gik mwanyalo kwano. Oyude ne onge stima, oyude obiro gi stima koro, oyude nigi pi masani watiyogo, mano dongruok mwanyalo kwano kuom oyude. Osiptal bende nitie achiel to kwan kodgi mang'eny. Kata obedo ni jodak kod johala kwano dongruok 1, 2, 3, rem kod kwayo kata pek magin-go ni kanye magigombo ni olos e alworane ma oyude mondo giyud fongruok, oyude odongre, ometni ochal kod kuonde mamoko. Security rach sana ma sani kata kidwa dhi e budhe liel moro tiyudo ka ok inyal chopo maber kata kiwuok kuro iduogo nyithindo gitong'owa kabisa. Koro wakwa sirikal mondo kaber nosagernegi ot moro kaendi mondo security obede mondo konywa. Koro sirikal pok okelo, koro wakwayo ni mondo sirikal koyie to kelnwa polise oyude kae. Gima wanyalo kwayo sirikal machandowa en gimoro kaka security en ni jo mundu wage kata nyithi wage manie chiro ok ginyal chiro e seche moko mowinjore nikech ka giya to nitiere kaka imonjogi e kor wang'ayo titong'ogi tigoyogi. Oyutwa ni wan gi chandruok, waonge taya, ok diyudi, ler onge. Ka oyude gotieno en oyude ma en mudho ma ka sitima olal to oyude ni ok inyal ng'e kata ng'ama biro kacha, en mudho. Gikora kwayo sirikal kuom ng'uono giyie giketnwa taya maduong' cha mamenyo yude chiro te. At the same time ok dagom ni security obed maonge oyude, dagombe ni security mondo bi oyude mondo yude wani bende odongre. An awuon mawuoyo kodi ni oyude ka osekwala mo wang' dukana, awuon mawuoyo kodi ni achaka yawo ba okwal modhi kong'o dhi te. Koro oyude recently ka ema yando tong'e jorito mane waketo mondo mi oritnwa. Otong' ji adi 2 temo tho mwayudo koiki gi kite. Manyiso ni kata sani ng'ama dwa ndiko sani mondo mi obi orit oyude is not easy. To od polise oger ni ka ineno mache chief's camp. Od polise ni ka pok oketnwa polise go since gerodno waonge go madwa wach ni security. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Sani ka ilimo kata ka iwinjo kata ka ikalo chiro, center kata gweng' miluongo ni Oyude mayudore e sub-county mar Arieda e Siaya, ting'eyo gimomiyo Oyude nobedo Oyude. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kendo kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano nyakwara mogi gi report mar Millicent Nyaboma. Millicent nodhi wuotho gwenge ma Siaya ma oyudo gweng' miluongo ni Oyude. Koro Mili noyudo Oyude. Okay, wang'ni Ramogi oyudo Oyude. No, bende materwa yweyo machielo e weche manyien mago imore tinenene. Kamano ka ji medo ndikona ka, medo ndikona neno ka sa director Dominic Akugo mawuod Uriri nyisa ni Bati amora ahinya ka winjo duondi kendo amora ahinya ka watch Ramogi TV. Wacho ni my sincere condolences to Jaramogi family kuom tho mar nyako makoro migogo ma onindo. Wacho ni mar Nyasaye migi hocho bang' kalo e kinde matek mar tho jakom kendo koro e nyamin jakom. Mar Nyasaye hog chunygi. Mano otemo kuom sa director Dominic Akugo wuod Uriri kanitiere Uriri constituency Migori County. Architect Evans Asiyo bende wacho ne wakwayo ogandawa mondo onyama na kwe sama koro ji dhi e yiero ma dundo mar
Odinga mar Beryl architect Vansasio erokamano ahinya. Oguda ka Yesu nyisa ni antiere Obatala piny Obatala gwenge mag Makalda koni, kendo wacho ni wagoyo mana chongwa kaka jolemo mondo Nyasaye orit joge sama koro ji dhi rado kata ruodhi dhi rado e weche mag dwaro telo. Wacho ni ang'eyo ni thoth ji ok odewoga ngima dhano, gima gidwaro maduong' en telo. Miyo Nyasaye mondo odonj e chunygi mondo kwe ma mondo bedie. Baba Papa Uru Wang'apala erokamano ahinya. Wacho ni kwe ma mondo bedie by elections matimore gwenge mopogore opogore. Jana Maus Ngege mar Karungu bende wacho ni aketo Ramogi TV kendo amora ahinya kod weche manyien kaka dhi nyime. Udus nambi Ramogi TV nitiere makare ahinya. Mano Pastor Komorwa mar Watho Ng'er Kadem emundiko kamano odhiambo ni. Weche nitie mathoth ka okamano nyakwa Ramogi da medo somo gi mathoth ahinya. Kata kamano we mondo ago mana break gi kanyo wakaw yweyo ka waduogo pod wan gi mamoko. Ma en Oimore e Ramogi TV. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5 and island warmth that stays with you long after you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMo has never been easier. Simply register, apply, approve, and payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ekinde ni mwekre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kebe ifungruok gi uso medeno ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 dwe mar 11 gani. Uhuru Superstores gwel mantie nyiepo mari kendo mondo kit mondo ma idwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono monge chudo. Nyalo chudo kokale pesa bibi number 247247, account number 346250. Kata liba pis maro mar Uhuru Complex Building matime chegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown butu bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Ramogi machiegni koro wadonje weche mag tuke. Team Kenya jotugo ma higni piny 17 Junior Stars ong'ado tiko mar donjo e tielo mar nus finals tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika. Junior Stars noloyo team mar Sudan ma milambo gonde 2-0 e tukgi mar adek mar group. Derek Hatete nomiyo Kenya gol mokwongo e dakika mar 12 ka tugo nodhi e yweyo ka Kenya ni nyime gol 1-0. Kodong' dakika 1 to tugo rumo, Kenya nomedo gol mogik kokalo kuom jatugo Trevor Nasasiro. Junior Stars biro rakore gi team mar Ethiopia e tukgi mogik mar group odiochieng' makiny kochakore saa 9 mar midhiambo.
looking at how the games are structured, because we play today in less than 24 hours, again we'll be playing Ethiopia. It's based on how they can recover well, and basically I mean physically, because lots of games, I will say, I've been using the same people, so I'll have to see how I can make them rest well. Then again it goes to the mentality, because now it's the knockout stage, 90 minutes for everyone, so whoever gives the match needed, because we might be equal in tactics, but whoever has the strong mentality will emerge. Tuke mamoko tim mar Kogalo nokwongo yudo gol margi e dakika mar 5 kokalo kuom jatugo George Omono. APS Bomet noyudo picha choma mane oloko kod jatugo Hansel Ochieng kane pok omedo mar 2 ne APS Bomet kodong' dakika 3 to jotugo dhi e yweyo. Kocha mar Gor Mahia Kogalo notimo lokruok tok jotugo wuok e yweyo, kata kamano APS nomedo gol mar 3 e dakika mar 27 kendo tieko chuny jo Kogalo e dakika mar 87 mane gimede gol mogik. Gor Mahia omako thuolo mokwongo e chung' mar Klepe League ma pacho ka e kinde ma APS Bomet to yulo e thuolo mar 17. Alipata Hansel bado Hansel samakataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje. Hansel is a joy to us. Hansel Ochieng inapiga pasi pembeni kwa Rogers Kipkemoi sasa. Rogers Kipkemoi. Nakoromogi kawadhi nyime kendo wang'iyo motende kod weche mag tuke mamoko ahinya to mago mag Deaf Olympics mosebedo katimore Tokyo. En Kenya otieko piem jotugo mane kod ng'ol mar winjo kata Deaf Olympics ma ibago e kata mosebed kibago e Tokyo e piny Japan gi midila 5 mag mula, 6 mag silver kod 4 mag bronze. Odiochieng' mogik David Kiptum Kipkogei nolone Kenya midila mar silver e ng'we kinda e kidieny mar yawuoyi. Kipkogei ma en jagni 46 nong'ado tol tok ringo kuom seche 2 dakika 17 gi nyiri 30 tok jang'wech mawuok e piny mar Sweden Otto Kingsted mane otieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 16 gi nyiri 10. E kidieny mar wakeini Kenya nowuok gi lwetgi nono tok Sera Kimani gi Gracie Kendago rem tieko ng'wech. Because this is my first time, I had the goal of getting a gold medal, but I experienced some leg cramps. But I did try my best, I pushed myself, and I'm happy that I've gotten a silver. I thank God so much. Nyakoromogi mane makelo e giko mar weche manyien mago imore kaka kawuono ng'eyo ni tuke mag UEFA Champions League bende nitiere. Nyakoromogi Manchester City mitayo kod kocha Pep Guardiola rwako Bayer Leverkusen e alap ma Etihad Stadium adhula mag UEFA Champions League. E alap ma Stamford Bridge bende Chelsea rakore kod Barcelona ka koro duogo mar jatugo Cole Palmer miyo Chelsea geno ka jatugo no koro duogo ka geno ni samoro nyalo bedo kodonje pap. Barcelona bende dhi Stamford Bridge ka gidwaro ni mondo giyud duoko makare kaluwore kod kaka tuke mag UEFA Champions League osebedo kadhi nyime. Erokamano ahinya kuom yiero Ramogi TV chakruok nyaka giko. Jaro Soja mano Kogalo 001 wacho ni Bati Awuoro gimotimore ne Kogalo, kata kamano shemeji to nyaka walo. Koro Jaro wacho ni odhi to mirima kuom mashemeji. Mashemeji gin joingo. Koro Jaro wacho ni Awuoro gimotimore kawuono, lakini wakala kwane chingwe. Erokamano ahinya Jaro Soja kuom kete Ramogi TV. Aonge gima mathoth ahinya gi thuolo ni we mondo mi awe in bende ikudri jok ma bende chapni ka kod kacha, bende ochapni ka kod kacha, jok ma samoro nie kuonde gi mag dwar to neno Ramogi TV poch gi paka ahinya. Oganda duto nyikwa Ramogi Ajwang' manie Kenya ka kod pinje maoko, kinde duto ageno kendo wamiyo wechegi nikech un bende umiyo wamedo ng'ao ngadho magwa duto te, kendo wamedo bedo gi nyadhi gi chia
e kind televisen mathoth manie pacho ka kod pinje maoko. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kinde duto. Eloya mosiro weche manyien kuom reporters magwa duto te konde duto mabende medo luonwa weche manyien kuonde ma itime ikruok ne yiero adundo chieng' tich ang'wen. Nyako Ramogi reporters magwa ma nitie Nairobi ka kachiel kod in be miketo wang'i poch gipak ahinya. Director mara George kachiel kod bende TX kanyo endo bedie kod Atabi gini gi yawa duto mochung'na e kiro mar ariyo kocha ande jalony Von bende nitiere kanyo to kod in miketo wang'i yiena mondo mi puoj gi pak. Jaloko mara Elizabeth Otieno Nyagoto Simbo, jago picha mara Ben bende an bende ka puoj gi pak. Ka kamano to moko watimo kawuono ibiro tim kiny. Nyinga en George Bati. Otieno mokwe oriti masani.